Hello. Ber. Awinji maber nyakwa Daudi maka Jesse. Mana loso gi ng'a? Loso gi Yesu jawar. Wuod Yosef. An maber. Mana un malo kanyo. Ok awinjo wach moro, ath ber, chieng' rieny koth ema nyocha chwe sani to dok matin lakini ath ber. Gima nyien na to ng'awach nokel manokel kionge. In ing'e ni chon kane wuoro ori mondo ikel injili piny ka, nigo matung' e kor piny ema nigone ji kama ka ji winji, lakini sani wasungu gi omedo riegi modhiera. Wan gi simbe ka mopogore. Neno kata bila manokowni no. Wan gi Tecno, wan gi Infinix, wan gi Motorola, wan gi simbe mopogore. Sani ti piny ber, lakini tuo moro mantie nodonje piny kae mapod ji ne miel nyaka live band mineno ni ji miel gi nyiri, ji kikore, jomoko yude mon. Kata timo mineno noketi ni kikelo wach Nyasaye biro lemo piny ka to in ma e thim ndalo 40 mana gi pi e chupa ya. Sani jokawa ng'eny gala kala makopo dakika matin. Kata kibedo e thim moro kamano to sekalo. Sani koro imadho kahawa. Sani gik moko ng'eny, gik moko dhuro, ji uso njugu karanga, ma jomoko be denyo ne njugu karanga, jomoko dendo ni Kenya Power Tokens. Aneno nitie timore ma tindo wuok ka en mana tim moro achiel mana marach. Iyudo ni in ing'e gima asula en wuod Nyasaye, ing'e gima Yesu, in ing'e gima asula en. Kakoni ni asula ing'e gima kech baba ni loso bao, ing'e maber baba ni ng'a loso bao, kaka tij bao tek. Ichandri idhi e mjengo moro matin. Koro kanise dhi e mjengo moro matin, wawuonde nabiro abedo jalwet baba kanyo, then atiyo baba miya 150 godhiambo, aidho gari kata gi siling 50, adhi go nyaka ot kuma dake. Adong' gi pesa mo matin, then nyarwegi moro be chunyi ohero, koro idwa ni ibed gi dhako. Ikawo kamichi ni. Ing'e pod awuo ma wach asul, ing'e gima asul tek. Asul en gima tek kendo tek pile. Koro ka Nyasaye osekonyi yudo pesa ni mo midhi go ot kanyo, ikawo dada moro ikone ni an adwa ni wabed dak gi dichuo. O Jehova, jogi chamo fea mane gima adwa ni kata kopo iduogo tiwuoye jogi olokre. In fact, danyalo yudo japuonjre ni moro chieng' moro manwago opira yayi Kokech. Kijana mo mane buodhre gi makas odhi ong'ado it wuod jokondiko mo madhenda moro mane ong'ado wuod chieng' mo mane ochung' e tie gol mo mawuok kama nwachokore to ng'ado it wuod jokondiko gi makas ni. Dena kijana ma kayudo mane tich ma koro adwa tiyo, ng'ado it gi makas kata katedo.